Kwadhi nyaka e nam Lolwe kinde maloyo higni 16 nyakoro Kajwang', jolupo mag piny Kenya osebedo kaywak mokalo kaluwore kod sand magineno e nam Lolwe to ahinya chula ma Migingo. Kata bed ni twak osebedo e kinde ka kinde kind joapisas mag arita kwe mag piny Kenya kaachiel gi mago ma Uganda, jolupo mag piny Kenya osewacho ni onge lokruok moro amora ma giseneno. Jolupogo wacho ni apisas mag arita kwe ma piny Uganda osebedo kamayogi nyaka mwandugi. Kamano ma otimore machiegni en juma mokalo. Idwaro ni piny owacho ma Kenya owuo kod piny owacho ma Uganda mondo chenro mag lupo kik bed kod ng'ikruok. Tunaomba serikali yaingilie hao wa polisi wa Uganda. Hata juzi mimi boti yangu walisika boti yangu 2 wakasema ati wanataka petrol, mafuta. Sasa nasema hii usiku nitatoa mafuta wapi jameni? Si unuachia watu wavue. Mpaka wakakataa, wakachukua betri zangu ambayo yani materials ambayo nilienda kuvua nayo wakachukua yote. Mpaka hiyo ilileta sara kwangu. Sasa naomba serikali aangalie hiyo maneno ya Migingo. Waneno pek kabisa kaka wan wajolupo. Sana sana iyudo ka gik mwatiyo godo kagi gin gik ma otem ol gi loan. To ko ol gi loan to onego bed ni gitiyo mondo gichul loan no. To kwawuok wadhi nam to iyudo ka kuma onego bed ni rech yudore no e kuma be osedhi odinwa ma kigike tinyalo makie. Migol pesa, iyudo ka pesa migolo sama omaki no ng'eny moloyo pesa miduogo yudo oko ka. Koro kigo kwan mondo igol pesa itere loan to nyithindo bende dhi sikul, iyudo ka koro nyaka ibed kod pek. Ma giri miolo loan ni nyaka chak ywaye kendo. Koro kanyo ema wakwayo sirikal mondo ong'iye kaka nyalo konyowa.